Kodhi Naivasha ni Romo marudi nengogi yot timore e boma ma Naivasha. Odiochieng' ma kawuono kotelie kod jagore migao mar udi Charles Hinga. Romo ni ng'iyo mar twak ewi nengo mamalo mag udi e pacho ka. Watude achiel kachiel gi jafwambo marwa Miriam Nyambura mantie Naivasha nyakor Magajuang mondo mi onyiswa mago mabende timore e gwenge ma Naivasha. Miriam, hujambo? Shukrani sana kwa wakati wako. Hebu tuelezee jinsi hali ilivyo kuhusiana na mradi huo mzima wa ujenzi wa nyumba Naivasha. Na shukran sana Lydia. Hakika ni kwa kweli kuwa hii leo ni siku ya pili ya warsha hii maalum ambayo imeandaliwa na Wizara ya Ardhi na Nyumba kuhakikisha kuwa meza kuzungumza kuhusiana na masuala ya nyumba za bei nafuu kote nchini. Kumbuka changamoto kuu ikiwa ni ile changamoto ya kuwa na vitongoji ama watu wakiishi kwenye vitongoji duni. Kwa hivyo basi wakitaka kuimarisha hali ya kila mtu. Na swala hii leo ambalo limeweza kuibuka ni kuwa washikadau tofauti hii leo wamefika hapa katika eneo la Naivasha kutoa mapendekezo yao kuhusiana na jinsi ambavyo gharama ya kujenga nyumba hizi za bei nafuu zitaweza kuhakikisha kuwa zimezingatia kila Mkenya kote nchini. Lakini kwa sasa nizungumze na baadhi ya washikadau, nikianza na Engineer David Jomeli. Pengine uweze kutueleza kuhusiana na changamoto ambazo tumeweza kuziona hii leo, changamoto ile ya vitongoji kote nchini na changamoto vile vile ya kupata nyumba ya bei nafuu ambayo kila Mkenya anaweza fikia. Pengine mapendekezo yenu kama baadhi ya washikadau katika sekta tofauti ni gani? Erokamano ahinya kuom miya nafas mar wuoyo e TV. To gik madwa wacho wane meeting moro ma watimo ka sani. To meeting ni en wach mar ute ma serikal dwa loso ma bechgi ni piny. Ineno to koro gima timore sani king'iyo bech gik moko kaka simiti, ing'iyo bei mar chuma, bechgi bei odhi malo. Bei ni malo ma jok mang'eny ok nyal ng'iewo chumbego. Makoro wabiro nyiso serikal ka kaka an koro ane chama mar Kenya Federation of Master Builders ni mondo wawinjre yo moro mar golo ushuru. Koro ushuru ni kosegol to koro bech gik moko dok piny. Bech gik moko osedok piny to ji yudo tich. Sani tich onge. Ojende mang'eny ni e boma ka wuotha e taonde gi to onge tich. Iyudo gi Mombasa onge gima gitimo. Akoro wadwa ni kata jok machalo kaka governor mochung' ne kuonde mopogore opogore kaka koro Migori, Homa Bay, Siaya gi Kisumu. Wadwa ni mondo wamakre kodu gi KFMB mondo contractor manitie county go ang'wa miyo puonj manono. To wapuonjogi to wachako makore gi polytechnic kuonde ma nyithindo mawuoyi gi manyirigi puonjore plumbing, puonjore gedo, puonjore keto mabati e wi ot. Koro ang'wa wapuonjogi mondo ging'e kaka skills, kaka tich nyatimore. Kech gima chendo ka yudo ka technology ma watiyogo en technology machon. To sani gik moko oselokore. Koro miyo wamakre uru gi serikal e gik moko machalo kaka mar gedo gi gik mabeyo. Makoro kik wakete siasa mang'eny to kare tich to nitie. Tich ang' bo wewa. Koro nyisuru governor gi wabunge manitie kuonde mopogore opogore gi MCA yawa. Makuru ojendegi makre uru gi jok machalo kaka wan gi mondo wakony contractors, wakony mine, wakony jok moko ma ojende, nyiri gi yowuoyi mondo wamakre gi serikal. To kuonde moko ma ji odake machalo kaka Kibera maonge kata choche, wadwa ni kuonde go mondo los maber gi affordable housing ni mondo jok moya kanam gi be oyude utego. Koro kokutiyo matek to mano wacho to gigi nitie. Wasewuoyo gi PS ma wasenyisogi ni ojende ma wan go gi jok matimo biashara, joma go ohala dwa donje gini to wamakore gi NCA kendo wachako wamakore gi NITA. Aparo ni ng'e NCA National Construction Authority gi National Industrial Training Authority mondo wapuonjo ojende gi technology moko manyien masani. Omiyo wagoyo erokamano ahinya kuom miya nafas mar wuoyo gi jokanam. Pok na wuoyo kodu e station mar Ramogi to kawuono utimo maber kuom miya nafas. Omiyo erokamano ahinya. Naam, Lydia, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo halisi kuhusiana na swala hili zima. Vile vile yule katibu katika wizara hii ya nyumba Charles Hinga akiweza kuzingatia masuala tofauti ambayo wanataka kuhakikisha kuwa wamepata nyumba hizi za bei nafuu, akisema kuwa tayari kufikia sasa takriban ekari 7,000 zimetengwa kuhakikisha kuwa kote nchini wamejenga nyumba hizi, na ni swala tu ambalo litazidi kuibuka
kuibuka, na tutasalia papa hapa kujuza mtazamaji wetu hatua kwa hatua kile ambacho kinajiri kuhusiana na nyumba hizi za bei nafuu na mjadala ambao unazidi kuibuka na sekta tofauti, miongoni mwao sekta ile ya jua kali pia ikiweza kuhusishwa kuhusiana na jinsi ambavyo watahakikisha kuwa wamehusishwa kwenye ujenzi wa nyumba hizi. Kwako Lydia. Shukran sana Marian, moja kwa moja kutoka Naivasha kwa kutupasha kuhusiana na mradi huo wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Shukran sana Marian. Na kwa Ramogi mano kanyo en jafu marwa Marian Nyambura achiel kachiel kwa Naivasha.